Ntie question mo penjo chieng' riako. Oh yes. O penjo ni to dhako owecho onyiew gik moko gi pes chama. Onyiew gik moko gi pes chama. Pes chama chal gi pesa mora mora. Chal gi pes mshahara. Chal gi pes tich kata pes biashara. Omiyo ka en chama e yo momiyo oyudo godo yo mar ng'iewo gimore ot ka. To ka koro jopogore, koro idwa pogo mwandu, embe mare mong'iewo gi chama ni ibiro kete mesa ka, to mar jaduong' cha mong'iewo gi mshahara cha bi kete mesa ka. Kasto iwacho ni mwandu ma wan godo as a family, matrimonial property en ma barwabar. Wakili wach mariwo gik. Erokamano ahinya Victor, kendo erokamano ahinya ne nyikwara mogik kuom winjowa odiochieng' masani kata okinyi masani. An gima nyalo wacho mogik weche mar family ka kata weche mag keny ka en ni wuoyo ber kendo duong' moloyo gik moko duto, nikech gik ma wawacho ni miyo ji pogore kata gik ma wacho ni kot ng'iyo kapok oyie mondo ji opogore ka gin gik matimore e family moro amora. To ka ji owuoyo to yudo ka samoro gin gik ma ka ji owuoyo kata ka ji odhi ir jodongo kata ji odhi e kanisa kata ji omanyo joocho, to en gik ma samoro en gik mathindo ahinya. Gima miyo ji dhi to extent ma koro ji were no en ni ji ok wuo. Emomiyo iwacho gi dho ngere ni irretrievably broken down. Koro kik wawe families magwa tore e yo makamano ka nitie gima wanyalo timo kata e yor lemo kata e yor wuoyo kata e yor manyo rieko kuom jolony. Erokamano. Kar chuny jaluo.